Nyakorum juang dakika en prario koda dek tok sachiel marokinyi kamoro moro mintiere arwaki ni machiegni e twak e chenro mano maro piny okinyi makawuono pono neno kineno posters an ka mar paro ni twak mabende obiro bedo kwa poro okinyi makawuono odoro twak kotenre kod okenge mabende sirikal temo mano mag riyo chudo e sirikal okang' makama indi biro bang' romo mabende jatend piny nobedo godo kar jot mare kinyalo paro juma mokalo kane apisas madito e sirikal jogoro mungirore kanyakla kod mamoko nochopo kanyo mar mondo mi ochuo kokgi e orak e kinde makamano nolando ni chakre odiochieng' makawuono ma en chieng' tarik 8 dwe mar 8 chenro duto te mag piny owacho onego bed ka ichwalo e yor mbui mong'ere kaka e-citizen mar neno ni piny owacho odino buge duto te mabende omenda osebedo kalal godo kabende nyaka gisani nowacho mar mondo mi pay bill mago e migepe duto mag sirikal obed achiel ma en 2 mano 2 nyade uchiel wach makamano nyalo riyo chudo e migepe mag sirikal mane wach mabende wantiere godo kaka nyalo mna tango ni graphics moro nyakwara juang mar mondo mi isom kapok anyisi welo mabende antiere godo kinyi makawuono abiro bedo kanyisi kaka chenro makamano ibiro bed ka itayo kapano kinyi makawuono antiere ka gi Steven Osedo ma en director mano mar Center for Physical Affairs mano CFA bende antiere gi CPA Evans Ogutu mano jalonye weche mag omenda nakwa graphics akakana mnaka Milka nyalo bedo no yudo graphics makamano mar mondo mi oketna e yamo anyisi ginero mabende inyalo bedo ka ing'eyo kwa dhi nyime gi chenro makama ineno chike manyien mano matayo kaka chenro mag sirikal onego bed ni timo mano kokalo e portal mar e-citizen mano konyalo neno kanyo ineno ka chenro duto te mag sirikal nego bed ni chwalo e e-citizen namba nasenyisi kanyo 2 nyadi uchiel ka nembni machon mag chudo nego bed ni iloro odiochieng' makawuono mana ka nasenyisi nembni duto mosebed ka itiyo godo gi migepe duto kopogre gi namba mano mar 2 kwa odiochieng' keto chenro sirikal e e-citizen igeno ni ka biro chopo chieng' tarik 30 mar dwe mar 9 chenro duto te mag sirikal ibiro bed ka oketi e mbui mano mar e-citizen aken nyakorum gajuang inineno okang' makamano e yo machal nade iparo ka nyalo tieko weche mag mibadhi nyalo riyo chudo mago mag sirikal pachi ioronwa e lai magwa magote machuoka rede ka uchiel mbui mar Facebook YouTube mana kaka pile iyudowa achiel kachiel mano Ramogi TV itudri koda mbui maga iyuda @Sharon Ongao okiny makawuono nyakwaram gajuanga antiere gi jolony e weche mag ohala achiel antiere gode kaunti ma Nairobi ka achiel biro bedo ka tudre kodwa e yor lony manyasani ka entiere e kaunti mano ma Migori e studio marwa bende antiere ka gi Steven Osedo en director mar duol mong'ere kaka Center for Physical Affairs Steven arwakin machiegni mos jopiny erokamano ahinya Sharon amoso nyikwara Ramogi duto no yaureu ageno ni wachiew maber mora ahinya kuom biro kendo e studio mar makawuono wago mbaka e weche mag keto chenro makare mag sirikal mabiro miyowa kaka jopiny wayudo services e yo ma odhi kare machiegni ahinya nyakorum jongo pogre gi Osedo bende ntiere gi wende kaunti ma Kismano ma Migori ong'ere kaka CPA Evans Ogutu jalony e weche mag ochumi Evans eroki ni machiegni inyalo mosa jopiny kaunti ma Migori ochiew nade erokamano Sharon kuom waka chenro ma gokinyi kawuono wawuoyo kowuok e kaunti ma Migori ochiew maber koth ne chwe kendo wan gi programs mabeyo jowa mosechako loso puothegi dhi maber joma komo osechako bedo machiegni gi yoregi mag tich otherwise amor ahinya kuom rwakwa e chenro ni kendo wadwa ng'iyo kaka digital era ni biro konyo e sirikal e chenro mopogore opogore manyalo chwalo yore mag chudo kata yore mag programs mag sirikal gima giluongo ni e-citizen kotenore gi digital transformation agenda ma sirikal mar Kenya Kwanza
Koro erokamano ahinya. Erokamano ahinya. CPA Evans Ogutu kachako mana kodi kintiere kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono jatend piny nochiwo chik mar mondo mi migepe duto mago mag piny owacho ma osebedo ka timo kata mana timo chudo maggi gi namba mopogore gi mano mana sirikal ochiwo mar mondo mi olor okang' ma kamano. Keni kaluwore gi in jalony weche mag uchumi, iparo ni nyalo rieyo chudo mago mag sirikal? Erokamano ahinya Sharon. Ing'e ni gimomiyo sirikal nochako migawo mar consolidation kata riwo kanyakla programs duto mag chudo en ni gidwa kete. Ing'e ni ka sirikal noyawo chenro mag chudo mopogore, yudo ka ministry mopogore opogore nyalo yudo ni gin gi platforms gi mag chudo. Koro gini nyalo kelo gimiluongo ni confusion and chaos. Alafu sama koro idhi riwo omenda gi, ibiro riwo omenda gi kokia ni ma to ng'ane no okelo marom nade kata ng'ane no okelo marom nade. Koro gima gitemo timo gi sani, sirikal temo choko migawo duto mag ministries, departments gi state agencies obed gi chudo kamoro achiel. Chutho gima gitemo timo ni nitie gik ma bedo ka uyawo platforms mang'eny mag chudo. Mokwongo okelo gimiluongo ni delay nikech sirikal pod onge gi program moriwore manyalo consolidate gigi. Koro gidwa ni gibed ni consolidate gigi mondo mi chenro mag manyalo bedo ni kawo muda kapok otim oyud kaka itimo e yo makare. Mar ariyo, inefficiency manyalo bedo ka untiere nikech mondo japiny ang'e ni kidwa dhi chulo nikech sirikal nigi services mang'eny. Iyudo ka sani services mag sirikal ne giwacho ni ginyalo oseromo atamalo 5,084. Gin gi chenro ni services margi dhi medle nyaka almost 10,000. To magi duto popo ni ji ne bedo gi paybills go nyalo bedo mang'eny makel confusion. Koro gimomiyo sirikal mar Kenya Kwanza gi pacha noneno ni kar bedo ni ng'ato ka ng'ato bedo gi paybill mare ma ok nigi center of control, bro nyalo kelo weche mag mibadhi kata corruption. Koro an gi chir ni gima gitemo timo, gitemo mokwongo gitemo golo gima iluongo e sirikal ni wastage. Wastage tiende ni ng'ato ka ng'ato oyawo service ne kendo chule omenda. Magi duto kopo ni wanyalo kelo gi kamoro achiel, wanyalo duoko chenro ailago piny. Namba 2, services mag ng'ato ka ng'ato yawo, to mondo mi ang' chok gi together nitiere process of consolidation. Process ni kapok otimore, ng'ato nyalo wacho ni kar choko kata bilion 5 an nachoko 3. Koro chenro mag mibadhi be sirikal temo dino mosebedo ka nitiere ka thiro dongruok mar sirikal e citizen platform ka ng'ato nigi paybill account mar ng'ato nyalo bedo ni consolidate mana weche ne. Mar adek, delay. Gimoro ni koro sirikal program mage nyalo bedo ni ok timre yore mapiyo madwarore. To mar ang'wen, gidwa improve efficiency nikech giwacho ni ging'iyo tieng' diriyo. Inyalo bedo kode gi smartphone kata inyalo bedo kata in mana gi simbi ma ok smart. Inyalo madayo *222# mondo mi kata erokamano ahinya. Erokamano ahinya CPA Evans Ogutu. Weche ma bende isebedo kiporo biro bedo bende kwatwa kete kotenre kod wastage mago kethruok manyalo bedo consolidation of fund delays. Biro bedo kwa loso ponono ni chenro mohinga 10,000 gi ka ponono ni okete e citizen. Delays ramna deko mag chwalo chenro makamagi tok bibedo kanyakla kod mamoko. Steven Osedo himbine rwake twak kaka jalonye weche mag uchumi bende wawinje pachi kotenre kod chenro mar sirikal mano mariyo chudo. Erokamano ahinya Sharon. King'iyo chenro ma sirikal sani oketo mar kelo kanyakla platforms te mag chudo ma jopiny chulogo pes ma gidwarogo konyruok kuom sirikal. Yudo ka en chenro maber ahinya nikech king'iyo kata higni mosekalo nyaka ne wachak chenro mar e-citizen,
ka paro ne aparo jopiny higa mar 2018 ne uneno ka ne nitiere scandal mane wacho ni peste mane jopiny osebedo ka chulo ne dhi account mar weggi ok en mar piny owacho. To ma noluwore ka nitiere kambi manodonjo ne Kenya, manodonjo ne Treasury to chako donjo ne Safaricom nikech ene mano manage platform mar eCitizen mar pay bill mane ikae chudogo kokalo kuom eCitizen. To king'iyo mano, Treasury no confirm ni peste manosebedo kichulo ne dhi e private account. In kaka japiny igolo pesani to pesani odhiye ofuk ng'ato moken mar sirikal. Iyudo ka koro mano keto weche mag accountability bedo matek. Koro sani endi kiyudo kaka nwamor ahinya kuom wuon piny kuom keto chenro mar kelo platforms te ilorogi to mondo mi wabed gi platform achiel mabedo manage gi Treasury. Ma pesa mora mora ma japiny ochulo wang'e kuma dhiye, ma in case ne olal to wang'eyo ni wadhi ir professor kama Njuguna Ndungu mondo mi onyiswa ni to pes ma jopiny ochulogi odhi kune. To kama no onge koro yudo ka bedo matek nikech koro ibro yudo ka ministry ni nigi pesa ne kia ni pesa ni odhi e Treasury koseno obedo misused ama ikwale. To mana kaka penji kaka jalonyi weche mag ochumi. Iparo no kang' makama nyalo bugo kata na dino weche mag mibadhi mabende osebedo katimora nikech koro jatenda migawo mochung'ne weche mag omende pacho kaendi Njuguna Ndung'u ema biro bedo gi ting' mar neno kaka omenda makamano biro bedo katiyo. Gin chenro ni dhi dino bugni mag mibadhi mwaseneno kubedo kich kata king'iyo ministries mopogore opogore. Yudo ka idhie kata ministry mar land kidwa chulo weche mag title deed gi gik makamago. To ibro ng'isi either in fact gine sani endi piny obiro marach ma jomoko biro kwayi kata ni mondo michul gi cash. Gidwa ni mondo michul koa kale e yore mag simo kata yore mag bank. To koro mane yudo ka pesa kisechule cash kata ka en 1,000 ikia ni to pesa ni idhi tere koso pesa ni ng'ato dhi mana dhi gi ofuko ne. But kiyudo ka koro ket chenro gi te pay bill achiel, namba achiel michude. To at the end of the day, makoro kwa bro wacho ni higa mar 2023-24 financial year wachoko pesa maromo kama eCitizen nikech wan gi ng'at ma is accountable ma en jatend Treasury Professor Njuguna Ndung'u. Aparo ni kinde mabiro bende piny owacho biro ketnwa piem kata mana gipimnwa ni omenda ma bende ibiro bedo kichoke hik omenda mokalo gi ma higa ni biro bedo kachal nade, pogruok biro bedo kanye. Kata kamano e kinde ma kamagi chenro ma kama nyaka wabedo kwa ng'iyo ni entiere gi ber kata mana gi achiedh nade machal nade. CPO Gutu kintiere kaunti ma Migori wang'e na kaka migepe mag piny owacho osebedo katiyo nikech ang'e ni migawo ka migawo nitiere gi target mar omenda manego bende gichoko. Kaka oro portal oseket achiel omenda kata mana mowuok e Ministry of Education wach kata ni mowuok e Ministry of Health ok binge kata ni en omenda maromo nade kaluwore ni en gi portal achiel. Iparo ni nyalo kata mana kelo yom e sectors mamoko mano mar ng'iyo kaka nego bende gichoko osuru makare. Erokamano ahinya kane government kata sirikal mamalo okelo migawo mar choko omenda e platform achiel matemo wacho ni nitiere gima gitemo consolidate ni riwogi kamoro achiel. To an gi chir ni ki consolidate service michulo obed ni fee midwa chulo en mar work permit, obed ni en midwa chulo en mar NTSA, obed ni midwa chulo kata en kopo ni en mana birth certificate. Nitiere kaka system buro identify ni ma e gima chulo. Koro obed kata mag state agencies moyienegi chik mar choko omenda e migawo mopogore opogore ibro wacho ni ma e gima chulo. Ok obed abeda gimoro ma blanket mani ichuda ni chudo. Koro specific service mar sirikal midhi bedo kichulo ibro bedo ni kise dial to bro miyo no mi mana chenro. Mana kaka dangi dial ni idwaro nyiewo bundle gi Safaricom. Dongi bro dial ni *544#.
to bro mi program mang'eny midwa timo. Adwa timo magi ma. Koro seche magi cha becha ma pesa cha dhi. Odhi ni gimichulo ni tachulo mar NTSA. Gimachulo ni tachulo mar birth certificate. Gimachulo ni gi programs manie platform duto. Manyiso ni even at consolidation kamiriwo kie duto te bro bedo ni sirikal kore backdoor nikech ing'eni wan interface gima timore chien kata koro system adhi timo. Obro bedo ni ong'iyo ni program duto kata ka gini odhi e code achiel to account cha bro select ni magi programs gi osebedo ka gidhi. Koro onge gima dhi change in terms of targets manomi ng'ato. Ibro ng'eni toke kacha to gino bro wacho ni Ministry mar Health nonego bed ni choko pesa makama. The platform ni back of it behind the interface nitiere ministry osechoko kama. En mane account gi bedo achiel makoro consolidate gi. Lakini bro migao duto te mag choko go to bro bedo ni koro ng'at manie back office kata ng'ama nie ICT ministry sirikal kocha together with the Ministry of Finance bro ng'e mane magi was the set target mar ministry gi lakini magi gisechoko. Aparo ni kanye lero yo makare tikinde mamago duto te timore wang'iyane na arita mano mar e-citizen nikech kinde ma osekalo bende waneno ka chude moko no monjo mbui mano mar e-citizen wach ma bende jatend migao mochung' weche mag tudruok Eliud Owalo no lero yo makare. Stephen Osedo anjen na pachi nikech oganda ma pacho kaendi bende jabedo gi to samoro ing'ene ka ministries kata mana sirikal otero chudo te mag ministries e-citizen kacha. Mana kaka isewacho weche mag arita mag mbui en gima duong' ahinya monego bed ni wakete wamiyo pek mowinjore kaka piny mar Kenya nikech thuolo mokalo ni uneno ka government services te nobedo nopodho ama nobedo gi ng'ikruok kaluwore gi hacking mane obedo. To ka waketo ni koro choko pesa te ma waginane through one pay bill to an gi geno kendo an gi chir ni government oseketo chenro makare mar ng'eyo ni pesa te kaka gibiro cha onge ng'at ma jaoko manyalo hack system no mayud kaka okawo pesa. To kopogore gi mano to ng'eni seche ma itiyo gi e-citizen nikech e-citizen kwang'iyo kaka government oseng'iso wagin odhi handle ama odhi bedo gi chenro moingo 10,000 to magi en chenro mang'eny kabisa to jopiny sasa ma idayol star 222 hash ama star 222 hash man miyud go services mag government masani giluongo ni gava mkononi ama serikal e lweti to ibro yudo ka chenro go ibro ikwonge register Matieni sicheme register ni iketo details magi. To se amisa keto details maga an kaka Stephen Osedo akawo details na nyinga akawo gi ID aketo kacha. Government nigi responsibility mar ng'iyo ni details gago obedo protected monge ng'at machielo machak nyalo kawo details gago mon mi otim go weche machielo. Waseneno kama no bedo shida maduong' ahinya kata ma iga mokalo ma nwadhi yiero ineno ka ji ochiewo to iyudo ka in japati ma ineno matiende ji nodhi access data mag ji to ka gisa access to koro gin gitimogo mana gik moko kaka gidwaro. Koro sani ende ni waneno ka nyoro CS Owalo Eliud Owalo mochung' ne weche mag ICT kanoyawo office mar jo data protection in Mombasa nowacho ni sani gisaketo chenro makare mar make sure ni mar geng'o weche mag hacking e mbui mondo mi jopiny koro bed gi chir ni kata data gi ni makare pes gi makoro gibro choko kokale pay bill mar 222 no bro bedo gi protection mowinjore nikech sani endi Sharon ng'eyo piny sani olony
to weche mag data sani en pesa mang'eny ahinya oko e piny ka kata oko kucho. Ka ng'ato yuda data mag jopiny 50 million people, mano pesa in gi pesa malang isebedo billionaire. Ineno kata mana chenro mar World Coin kana dhi yes iyudo kata mar World Coin iyudo ka ji dhi scan wang'ito ni mondo imiyi pesa moro malo 7. Matiende ni data is very important. Data no en gima muhimu sana. Ka iyudo data mar Sharon to matiende ni Sharon kura ng'i oko gi iye. Anyalo timo gimoro amora madwaro gi data man gono. Koro sirikal to pod wamedo mana kwayo gi nikech ing'eyo it's not the first time ok en odiochieng' mokwongo mwaneno ka government bedo hacked. Apa ni chien kacha higni 2-3 mokalo ben waneno ka chenro mag government websites nobedo hacked. Koro wapenjore ni to kare government ang'o miyo gitiyo gi mbui moko bedo well protected nikech mbui kucho ntiere open source data, open source sources or open source website and websites man gi security moromo. To koro mane mwang'iyo kaka wan jopiny ni to government onego bed o invest gimokuongo monego bed o invest in and making sure ni websites gete nigi security moromo. Ang'eno bro bedo kwa lose bende kaka ber mar pay bill achiel nyalo bedo ni nene. Mana ne chiedh nade mabende osebedo ka mienjo kaka kinde mosekalo luor mabende nokelo bedo godo kana mana jopiny obedo godo. En kaluwore kod achudhe ma bende donjo e mbui makelo rochruok mopogore ma bende kata mana portal mag sirikal keto negi yom kata mana kinde mosekalo kata mana koken achudhe bende waseneno kata mana deko e portals makamago gikawo time mar mondo mi itim services kata mana chenro ma bende idwaro mar mondo mi itim. Awinjo na pachi kintiere kaunti ma Migori CPA Ogutu ahinya nyako tenre kod wach achudhe nikech e kinde ma bende sirikal odaro services te koketo e-citizen services moheo 10,000 koket kacha ta chutho dhi odonje mano kelo achiedh nade mathoth ponono na chutho dhi odonjo nikech sirikal ok bibedo ka yudo suru kata mana choko suru mar yo makare. Pero kamano ahinya gi dho ngere nyalo wacho ni organization en gima obedo composed of people and science. Manyiso ni digital en one element mar science to nitie dhano matiyo. Computers kata digital era ok ti kende, otiyo gi dhano. Achudhe nyalo bedo ma iye kata achudhe nyalo bedo ma oko. Manyiso ni jowa man gi privilege mar accessing data gin internal achudhe, gin achudhe ma wan ga iwa manyalo kawo data no to otige yo maber nikech iyudo ka sirikal koro miyogi teko mar accessing data nikech kata platform mayawogi olosgi gi dhano koka gibedo transformed to computer. Nitie achudhe ma oko, jok ma intention margi en ni gitem thiro dongruok kuom platforms mag gini, gitem thiro dongruok mar sirikal e yore mag digital. Adieri nyocha ka achudhe ma oko nyocha temo goyo platform mar e-citizen ne okawo sirikal matin gi buok nikech iyudo ka nitie chenro moko mane koro be pod onge e-citizen ne gibedo mana noduok gi aduoka manyiso ni sama ne ogogi cha moko was slightly affected. Ne gitemo enhance security features mondo mi ka achudhe ma oko obiro ogoyo programs magi kik bed ni data duto mane sirikal osebedo kod sechoko gi lose nikech adieri mana kaka osiepna nosewacho ni choko data en gima very expensive. Omiyo kopo ni ok otetne security measures maber tinyalo yud ni chenro duto te kata ber duto mag sirikal gi olal. An gi geno ni kopo ni onge security features moket malong'o to gini duto ok en mana service kende to ting'o nyaka omenda. Ing'eni chalo mana ji duto madang wache ni wadhi kawo pesa wakete bengi ni tiyudo ni kinyne ni data mag bank no okethore te. Koro mondo mi bank ang'e ni ng'ane ne nigi $1 million, ng'ane ne nigi 50,000 account, ng'ane ne nigi manyiso ni data security no must be enhanced nikech koro ibiro yudo ka sirikal kawo migawo duto mag omenda to giketo kamoro achiel. Mano ing'eni principle mar ochalo principle mar jo China
mawacho ni you put all eggs in one basket, you look at it, ni tongi duto te, ketgi agulu achiel ting'iyo. Sama isekawo tongi te tiketo agulu achiel, manyiso ni kanyo nyaka bed very secure. Koro an gi chir ni migawo ma Ministry of ICT osekawo, ging'iyo achudhe ma oko manyalo interfere gi government services, to ging'iyo achudhe ma iye manyalo temo interfere. Aparo kane KRA o introduce iTax ndalo moko chien kacha, nitie oganda wa moko manotere court nikech iyudo ka system to nyiso ni isechudo, to kidhiye kopenji bank slip to onge. Maga chudhe ma iye manyiso ni kata corruption mane gitemo geng'o cha mondo mi koro geng'e fully tek, nikech jok ma koro access data emitiyo gi data no e yo ma ok owinjore. Aparo ni kanyo ni kare kendo winjore yo makare. Nyakor mgo jwang' neno ote magi med mana orogi, abro bedo kasomo gi okang' mariyo kapok wakawo kata mna yueyo matin. Kata kamano adwaro mar mondo mi walose nikech odiochieng' ma kawuono ka en chieng' tarik 8 ema piny owacho nowacho ni chenro duto te mag piny owacho koro chak tiyo gi pay bill achiel. Bende ang'eni wadong' geye matin ne dweche 2 nikech ka services duto te piny owacho temo mar neno ni oyudore e mbui mar e-citizen. Giwacho ni kapok ochopo chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 9. Mano be nyalore nikech services odhuro kitero gi e-citizen to wadong' gi matin ni dweche 2 kende. Okane gima nyalo muono wa keto services wate e-citizen by tarik 30 dwe mar 9 nikech nyocha kwa yudo status report ni en ni maromo services 584 osaketi e e-citizen. Matiende ni koro one gi almost nus mare mondo mi waket services gote. To gini luwore gi migepe nikech iyudo ka nitie migepe moko ma buro kawo time mang'eny nikech maybe gin gi services mang'eny, to nitie moko ma be buro kawo time matin mondo mi oketi. Koro an gi chir ni tarik 30 dweche 3 manomigi nikech chikno nogol tarik 30 dwe mar 6 mane jatend piny launch Gavam Kononi ama e-citizen platform e od KICC kucho ema nowacho ni bang' dweche 3 to services tema government onego bed ni osedhi mbui mar e-citizen. Koro an gi chir ni tarik 30 government kok te to maybe matin none mabro bedo ni poko bedo, but an gi chir ni gisaketo chenro makare mar neno ni services tema romo 10,000 gi wiye obedo e e-citizen nikech mano koko timore. Yudo ka ji mang'eny sani bedo gi pek ahinya mar nwang'o services gi nikech ibiro yudo ka iwuotho distance mabor kidhi mondo mi kata mondo mi yudo Huduma Center mondo i apply birth certificate, mondo mi apply gik machalo kamago, weche mag inspection mag geche, weche mag driving licenses. Koro yudo ka giketo gi e mbui no, to kata in mana korwa kocha Homa Bay ka Bondo to in mana simbi to ginene to bang' daka matin isayudo services no. Koro mano dhi bedo mayot. Koro en mana ni challenges to wang'eyo ni nitie, but challenges government ang'eyo saketo weche makare mag neno ni services gete obede weche mag mbui. To kata giketo gi to kwayo ma wan kaka jok matiyo gi services gi from time to time gimonego bed ni wakwayo gi ni keto gi e mbui to ber, but maintaining mondo mi gitie yo makare e mbui kanyo en gima ok nyal bedo mayot samoro. Koro onego bed ni giketo chenro be makare mar ni ok ni kiny jo Kenya 1,000 kologin e KRA to koro KRA website ni piny. Website koro ok ti rundora runda ok inya yudo. To ne ji 100 kodhi NTSA portal for example ni dwaro driving license. To koro en mano runda ma odiochienge 2 gini pod runda wang' simbi kanyo. Koro mano gima nyaka koro onego bed ni giketo mondo mi gi make sure ni
gine mbui kacha to kendo gin accessible kaka ginyalo dhi mayot. Yes, kaka ginyalo dhi mayot kamano. Nikech wang'e ni kinde mabende odar services te kitero e-citizen wantiere gi jo Kenya mang'eny moheo chiegni milion madirom kata mana 50 mabende biro bedo katiyo gi portal makama. Mana nitiere wach mabende ni wacha ahinya ka e-citizen iwacho ni ka portal services makamago odar biro kelo fuong'ruok ne oganda ahinya mar ketho saa mar timo wuodhe kiketho godo fare ni dhi Huduma Centers. Mana ni bende onyalo kelo yomyom ne Huduma Centers. Huduma Centers biro bedo kati mang'o koro. Iyudo ka Huduma Centers pod nigi tich kendo wago ahinya erokamano ahinya ne government kuom kelo weche mag Huduma Centers nikech ibiro yudo ka for example kidwaro driving license gine mar riembo mtokani to kisedhi e mbui kacha mi register miketo details gi gimoro amora to pod ibiro dwar ni mondo mi idhi tim biometrics idhi kao fingerprints gi to fingerprints gi nyaka koro chuni ni mondo idhi Huduma Center e desk mar NTSA mondo gikao. Koro ibiro yudo ka Huduma Centers pod nigi tich kata weche mag ID kuonde mag collection sa register mitimo gimoro amora but dhi mondo mi kaw ID cha ibiro kawe from Huduma Center. Koro mano ok bi consolidating services e-citizen ok bi keto yomyom e Huduma Centers nikech Huduma Centers pod konyowa especially gik ma onego bende dhi kaw fingerprints ama idhi go picha ama idhi collect ID ni kisa nisa register. Koro pod waneno ka Huduma Centers biro bedo gi kuonde ma gitich maduong' ahinya e piny kae. Erokamano ahinya CPA Ogutu mana manyalo medo kapok akawiyo matin kotenre kod thor wach mabende nwalose. Erokamano, sirikal kane timo launch of the platform KICC Nairobi tarik 30 mar higani ne gilieko programs magidwa timo kendo an anyalo wacho Sharon ni programs mag ICT gi ne giwacho ni nitie gik magibiro timo simultaneously. Mokwongo mondo mi girol service gi ma ochope migawo mane gidwaro by 30th of I think September tarik 30 mar 9 higani nitie migawo ma sirikal nyaka kaw to nitiere migawo ma japiny nyaka kaw. Mokwongo sirikal nowacho ni gibiro roll 10,000 kilometers I think of fiber optic. Hapa ni gin bende gitemo kawo migawono ni mondo mi japiny biro bedo ni nyalo yudo service magina nikech sama wadhi e digital ni manyiso ni service go nyaka japiny inyalo wach ni gini ni e platform matarik 30 mar 9 gigo duto ni online to kapok iketo internet ni accessed to onyal bedo migawo mayom ahinya. Mar ariyo ne giwacho ni e chirni gi target keto wifi hotspots madirom around 25,000 wifi hotspot e market. To mar adek ne sirikal wacho ni gibiro kete ward hapa ne giwacho ni digital hubs mondo mi I think 1,450 wards mane gi target ni gibiro kete digital hubs ma japiny nyalo access godo. Koro kata mana ka ministries department gi agencies gi temo keto migawo mag sirikal gi platform mane gin gi target ni maybe at 80% gibiro yudo ni gisetimo. Inyalo bedo ni setimo gi to kopok iketo ne jopiny platform ma ginyalo access godo internet nikech adieri sama gidhi online gidhi e internet ni seche moko mama wa mandala kucho ok nyalo access nikech sani kudhi tiyo gi wifi mare ma private ni biro yudo ni ochudo. Koro kopo ni sirikal ne nyalo timo migawo gi wang'iyo gine two faces. Wang'iyo ni by tarik 30 mar 9 mane giketo kaka deadline mag online services gibedo be nitie na infrastructure ma biro konyo japiny ok ni gigo ne kanyo to kata kaka inyalo yudo gionge manyiso ni inyalo keto gi ma expensive ma ng'ato yie dhi wuotho gi tiende dhi manye nikech kuma onego oyude cha ibiro wach ni chul pesa koko watim ni ma. Koro wan gi chir ni sirikal mar Kenya Kwanza through their digital era magiketo under the bottom up economic agenda transformation agenda gibiro ng'iyo ni migawo gi duto gine sections ariyo to be gibedo realized by 30th of September.
to sani ne giwacho ni giseketo over 5,084 target en alopar onge tabu mano ni kare the target ma pod an warede niya the digital hubs mane giwacho ni biro bedo e ward mondo mi okony japiny access gito gichopo kodgi kanyo the 1,450 the wifi hotspot e chirni magisebedo waseneno kaka waziri Eliud Owalo wuotho kendo dhi e chirni to gin chirni adi e gwengewa mosebedo ka yudo wifi ni mondo mi gigi kosekete platform to infrastructure mar tiyo kode be oyudi mae kama ne pod nitiere mae ma kama ne pod is very unclear kendo do ne ayudo na waneno ka the waziri Owalo wacho ni ose exit target do wan kaka jopiny ok wanyalo wacho confidently ni ose exit target kendo waseneno ka gigo nitie nikech wan e gwenge wagi adieri progressively waneno ka gibedo rolled out to ok wanyalo wacho ni gin gik ma koro oseket in place ma ka sirikal oketo gika te duto en line to jopiny dhi yudo. Erokamano ahinya nyakoro mgejwang' aneno kanyo ka dakika en 2 mar mondo mi orom sa 2 mar okinyi yienwa mar mondo mi wakoyu ote matin aneno ote magi abiro bedo ka somogi kata kamano yienwa mar mondo mi wakoyu yo matin kaduogo aduogo gi ote gi mathoth kotenre kod chenro mano mar sirikal dwaro mar rieyo chudo e sirikal kik dhi mabor. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusini, ako mama chagai ngwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Ngajwang machiegni kende okang' mar 2 ponono ni okiro rekodwa arwakini machiegni okinyi makawuono twak mabende wathiero karamna wantiere godo ka en kotenre kod okang' mano mar piny owacho mar rieyo chudo mano mar piny owacho ahinya ne migepe duto mag piny owacho mabende chakre odiochieng' makawuono main chieng' tarik 8 dwe mar 8 nonyis mar mondo mi one ni services karamna chenro duto te magichiwo ochul kotiyo kod pay bill achiel ma en 2 nyadeuchiel 2 chakre odiochieng' makawuono mane thor wach mabende antiere gi jolony weche mag ohala kaunti ma Nairobi ka antiere gi Stephen Osedo mabende en director mano mar duol mar Center for Fiscal Affairs kai kaunti ma Migori antiere kod CPA
Evans Ogutu. Nasingo mar somo ote mabende ioro e okang' mar ariyo. Mana kinyalo ketna moko kuom ote mar mondo mi asom. Jolony nitiere ka mabende biro bedo ka golo doke iti mar mondo mi duoke yo makare. Zacchaeus Wycliffe Wambugu iwacho ni koro rech maduong' dwaro chiemo direct. Jotelo madongo en engas mamalo koro mabiro kwelo pod chalre achala Sharon. Ote machielo en mar Ongwena indiko ote mabora bro temo some mapiyo. Iwacho ni Sharon ong'aw kochakre e higa mane jatend piny mokwongo moluor Jomo Kenyatta nyaka tend Moi kod Kibaki bende nitiere kama ne piny owacho ochulo osuru kokalo pay bill koso duol mochung'ne ka osuru KRA ema ne choko osuru to mar Ruto michuno jopiny ni ochulo osuru kokalo e pay bill ni to mane wan waol gi tend Ruto ni kod gik michuno. Aparo ni jopiny pod kia wach mwalosi ahinya aparo ni en ting okinyi makawuono mar CPA Evans Ogutu kanyakla kod Steven Oseda. Aparo ni jopiny nitiere kaka chochni nitiere ka e kinda duol mar KRA ting margi gi e-citizen chenro magi chulo. Aparo ni mano biro bedo kulere yo makare. Jack Nyarmudi iwacho ni mano dak mona jokuoge kwalo pare. Erokamano ahinya. Nitiere ote machielo mabende ni ndiko kanya biro bedo kasome kendo. Tabitha Magige iwacho ni mano paro maber. Iwacho ni neno wakintiere gwenge mag Kano Kimera. Erokamano ahinya kuom ote mari. Nitiere ote moro mabende Jack Nyarmudi no ndiko kanya. Iwacho gi dhongere kanyo ni Sharon, I thought that most of government offices ne nigi pay bills maji ne chudo gae. If that didn't work, so will this one, unless this one is directed to Ofuku Ngato. Iwacho ni ok trust jogi at all. Many promises, less work. Pay bill en mana chiel, nuka winjo kamano wacho ni dhi Ofuku Ngato. Kata kamano, mano gin mana paro mag jopiny. Ote mogik, Odongo Kech Ayoro. Iwacho ni mano ok mona chude kwelo. Kanyo makoro giyude yot mar kwelo. Injo makare kintiere gwenge mag Westlands. Erokamano inya kuom ote mari. Steven Osedo kanyakla kod CPA Evans Ogutu. Ote nika ten mana mar mundo miwagolo doke it japiny. Nyakwa nyis japiny ni e-citizen nitiere gi chenro mage. To duol mar KRA gin ting mane mabende gintiere godo. Nikech kaluwore kod ote makamagi chal ka gima japiny neno ni ochulo osuru. Kata mana ang'eno mar gin osuru ten services miyudo. To bende nitiere osuru mijuogi. Achaka nena kodi kaluwore kod ote mabende jopinya oro. Minyalo duoko Osedo. Erokamano ahinya Sharon. Ka duoko ote mo owacho ni to ang'o momiyo sirikand Ruto ni koro biro gi pay bill ma wachule osuru. To adwa lero ne jo piny kawuono ni pay bill moket mar 222 ni ok en mar chulo tax gimoluongo no osuru. Ma en chulo services ma government mi kidwaro dhi yudo driving license. To nego bed ni nitiere gi lony manyasani mowacho ni smart driving license ibiro charge siling 350. Koro 350 ni emichule pay bill mondo yud license. To ma ok en osuru ma KRA dhi kaw kuomi kaka japiny. Osuru wan gi osuru mopogore opogore. Mokwongo en kaka mar pay as you earn mar jok mondiki. Koro pay as you earn to en pod ichule mana ka KRA en ok chule through osuru. To services mag government kidhi manyo title deed ni mar puodho. To ibiro ntie osuru ntiere pes mi ibiro dwani mondo mi chul mondo mi title deed no wuogi. Koro mondo mi title deed no wuogi tichulo pesa no through this pay bill. Koro jopiny onego bed ni opogi ni ma ok en usuru ma wachulo kinde ka kinde. Nego ging'e pogruok e kind portal chenro services mag migepe mopogore opogore nitiere godo. Kata kamano king'iye gi wang' machielo mago be gin mana osuru. En mana ni gin services mamoko ma in kaka japiny kidwaro. Magi ma in emidwaro ok ni piny owacho chuni godo. Ok en gimo chuno. En mana seche midwaro services no kidhi e portal kacha ti register wacho ni an kawuono adwa manyo number plate manyien mar gacha for example. Koro seche midhi manyo number plate manyien to nego bed ni chulo 3,000. Koro 3,000 ni idhi chule through pay bill ni. Ma ok en usuru. But ok en usuru mar KRA ma KRA choko kinde ka kinde cha. Nikech mar KRA ne to ichoke idagi yie nyaki chul. Yo mwandu itiare uchu. Nyaki chul. Aparo ni kanyile reyo makare. Kintiere kaunti ma Migori CPA Evans Ogutu. Ote modonjo minyalo duoko kapok wadhi nyime gi chenro.
Erokamano ahinya, an gima nyalo wacho ni migawo mar sirikal kata bade mar ICT onego otim gima giluongo ni public awareness kata sensitization step ma sirikal osekawo katimo. Nikech adieri services mag sirikal gi, obed sirikal mar kor gweng', obed sirikal mamalo, gisebedo ka gitimore. Kendo japiny osebedo ka chulo pesa gi ng'ata ma nigi lony e weche mag riembo osebedo ka dhi kawo license mare. Inyalo kawo license mar higa achiel kata license mar higa adek, kendo mana kidhi kawo license nikech en government service nyaka ang' ichul pesa no. Pes gi duto te gin other services ma agencies offer e sirikal, en mane gima koro tam gini agencies gi duto te ma offer other services except KRA. Kopo ni timne KRA to nitie gi thresholds mage ma sirikal ma oket nyaka Income Tax Act, kendo moko bende obedo past finance bill mane koro sani Finance Act kaka gidhi choko osuru margi. To services mamoko mibiro dwaro kuom sirikal obed mane ema sirikal temo keto platform mondo mi koro inyalo yudo gi e e-citizen kanyo. To service moro amora midwaro, nikech koro migawo ji opogore gi programs ma gitimo opogore. Koro kidwaro ma koro gitemo consolidate ni adieri service mwaseketo osekalo 5,000. Sani wa target ni gidhi kalo 10,000. Waketo pay bills go duto te ne ng'ato ka ng'ato nigi mare, babro kelo confusion. Kata mondo National Treasury o consolidate gigo bed gimoro achiel, bro take a long time, to bro dwaro a lot of personnel. Koro gimomiyo magi choko together to gikete e pay bill manyien. To japiny nyaka ng'e ni sirikal mana kata mana sirikal mar kor gweng' kata counties gi gitemo gatimo gimiluongo ni digitalization of revenue collection. Gitemo wacho ni kar choko ushuru ma imiyo ng'ato pesa ching, manyalo bedo ni corruption, manyalo bedo gi delay and wastage, gitemo keto ni kata counties gi neno ka lando tenders mang'eny ni gidwa timo digitalization of the revenue collection. Gidwa golo ushuru michoka ching gi cash ni gikete e platform mar ICT ni. Mae gima be sirikal mamalo temo keto gi consolidate mondo mi gigi obed gimoro achiel. Adieri na wacho ni organization including government nigi science gi dhano. Integrity mar ng'ato ema bro ng'iyo kaka oran the platform mare. Nikech ok inyal gini, nikech kata kosechok gi together, pod ushuru ni nyalo wuok e yore mang'eny ka opo ni ng'at matiyo kode ok ti kode e yo maber. Koro kik wang'i uru mana nyawo, to wang'i uru be teko e programs mag sirikal. Awinjo ka jokanyana mang'eny ka neno ote mag oro kanyo. Gin mirima moro manyalo bedo mana kisiasa kaka ok giyie gi teloni. Ing'e ni ng'ama ok iyiego kata koro nigi program maber, to koro ma duto bedo gimang'owa marach. To ma gima ne nyalo konyi ma ka in e dhodi kamoro kata ibed mana e dhodi Siaya, kar wuok ni dhi dhi ng'iyo ng'ato ma pod bro neno ni ma jaluo kata gine, to kompyuta ok dhi ng'iyo ni ng'ani jaluo kata jakamba, buro mana konyi. Koro wang'e gini e yo maber, kik wang'iye mana e yo marach. Erokamano ahinya kuom dakika 20 ni. Koro mar mondo mi koro wapuonj japiny, ang'e ni wasebedo kwalidho matin kotenre kod ber kanyakla kod ng'ikruok ma bende services ma kamagi biro godo. Walosana kotenre kod ber mar bedo gi pay bill achiel. Ang'e ni moko kuom gi nusebedo kumulo kaka ok oket seche ahinya ka koro ng'ato wuok kuom ranyisi na ntiere Royal Media Services kata Huduma Center machiegni koda ni mana Kibra. Koro chuna wuok kaka dhi Kibra, kin gi pay bill number, aparo ni mano biro konyo. Machielo mabende nuselos aparo ni chochni. Ponono ni nadwaro services e mbui madero mauchiel mag sirikal. To gin duto te gintiere gi pay bill number mopogore. Mano nyalo kelo chochni. Bende mamoko osedo, minyalo lero ne japiny ber mar bedo gi pay bill achiel mag chenro mago mag sirikal. Ber machielo kupogore gi misawacho Sharon en ni jopiny biro bedo gi chir ni koro pesa gi imiyo arita mowinjore. Nikech koro ka en pay bill achiel, to mana kaka nawacho kana chako en ni pesa ni te koro dhi e treasury. Mok ni migawo ni kuongo choke koro kiore kucho, hapana. Koro ma kako choke at source cha to dhi direct
e treasury. To seche modhi e treasury no matine ni kinde ka kinde treasury koro bro miyo wa report ni e-citizen nwachoko pesa maromo kama. Koro mano miyo japiny bedo gi chir ni pesa ga kata achulo services but pesa gi pod dhi treasury kucho man miyo duogi mondo miyo okonywa e yudo services mamoko ineno. Then king'iyo machielo bedo gi paybill achiel en ni koro okibi wacho ni naketo echa mar NTSA cha ne en 2 3 koso ne en 2 4 ineno. Ing'e ni kadwaro gine mar license to namba en achiel, kadwaro chulo title deed namba en achiel, kadwaro chulo birth certificate namba en adi en achiel. Koro ok ni ni aoro pesa kamarach ni to koro pesa be ming'e ni miore paybill mon miyude back kata chochni mane bedi ni oro kata mana samoro mar awas kata ni mane oro mar NTSA samoro ioro ne moro koro ibro yudo kamano bedo geng'o chochni manyalo bedo e weche mag oro pesa e mbui. To king'iyo kendo machielo Sharon bedo gi paybill achiel no koro nikech kata king'iyo weche mag following up ineno samoro ne ginene to services no kodhi kaka idwaro koro mondo mi follow up ok ibi paro ni to pesa kichimbiro kwais mi follow up maybe ne dwaro service moro to ne nitie delay moro tibiro kwainia ere ne chudo kanye ineno koro ok ibi gino koro echa nachule namba 2 koso nachule namba mane koro mane ibiro namba en achiel mar sirikal nachude namba mar sirikal cha koro mage ber mwadhi neno kaka jopiny ka wabedo gi ginene achiel ko bedo gi namba achiel ma ji chule pesa mag services mag government but maduong' en ni odhi geng'o weche mag lal mag pesa pek sirikal nikech mano waseneno ka bugo no osebedo maduong' ahinya over the years nyaka nochak chude mbui yudo ka koro jo achudhe man wawacho ka koro en nikech yudo thuolo mar yudo pesa chokoro en okawi akawa to soyo fuko koro ka wan gi namba achiel to at least koro wanyalo bedo gi mijing'o gi chir ni pesa wadhi kamoro achiel koro kolal to wang'e ng'ama wapenjo mana diere kolal to koro wang'e kama rieye ng'ur magwa donge akeni mage minyalo med Evans Ogutu kintiere kaunti mano ma Nairobi mage ber mage ma bende inyalo chwalo mar mondo mi japiny winj. Erokamano ahinya Sharon, ing'eyo ni wasebedo kwaneno nikech wasebedo kwang'iyo government services gi. Mokwongo ka ng'ato ok dwari to kata mana faendi inyalo dhi manyo ofis moro kata mana juma achiel tinyisi ni file no timore nade onge nikech koro wa move to a paperless digital economy kendo services mag sirikal gi itero online. Manyiso ni kata no ok idwara to faenda koro en online. I only need to interact with computer. Koro mano gik moko ni ginene lal ma onge nyalo wuok e office ni kidhi office cha for a very long time. Manyiso ni mondo mi track services ni in real time ne onge. Koro mano en gima ne konyo. Mar ariyo, brokers ng'enye korido mag sirikal. Jusiko mane kidwaro ginene ng'ane brokoni inoko kane ni idhi yudo ng'ama chal kama. Koro this kind of service eliminate intermediaries kata brokers mosebedo kani kacha. Mar adek, ji osebedo ka dhi offices mag sirikal gi. Yudo ni kidhi offices mag sirikal gi ne en left kata ninyalo weye ne jok moko miluongo ni jok ma wealthy and connected. Mako in ko kasuchi ni ng'at okia yie sirikal korido inyalo yudo ka gimoro achiel ikawo kata dwe achiel to buogi nono ka ng'ato to wacho ni gino gima yot en gimoro 3 days tisetimore nade tiseyude. Omiyo wan wachwalo ahinya issue mar digital ni. Iyudo ka kabila moko inyalo bedo ni excluded kabisa. Anyisi ni ng'eni siasa en gima ber to en siasa gima rach. Inyalo yudo ni jok manie office kodhi owinjo ni Ogutu uma moro ma jaluo mobiro manyo service to nyeo kogonwa kura. Inyalo yudo ka faindi budho kabisa. Ng'eni computer to kia Ogutu uma ibiro mana trace real time. Computer ng'e mane ng'ato ka ng'ato romre e platform. Mogik
pesa kobedo consolidated kamoro achiel en gima bedo mayot ne KRA to gi Ministry of ICT gimano onego bed ni timo kata ndalo 10 nikech ng'ani urane mari mondo mi ang' ichok gima gibed achiel mondo mi tim consolidated report bro kawo time. En gima ng'acha bro timo kamano ma joka ema oro reports manyiso ni en koro en top down, manyiso ni ka report osegik ni magi ni nyalo bedo extracted tioro ni mae gima isechoko as per the platform mar chudo ni. Koro for us it is a good thing ne japiny nikech ginie kama ne iparo ni ng'ato ne ni kodi gi kia moro ni ng'ane kata ne ok agone kura kiotimore nade tiyudo ka platform ni to koro ber itime mana at the comfort of your home. Thank you. Aparo ni mano paro makara hinya bende machielo ma bende aparo na nyalo medo kanyo en wach ma bende sirkal osebedo ka dhiro mar mondo mi jopiny ochwal paro mano mar bede digital. Wang'eni oganda ma pacho kaendi thoth gi osebedo ka tiyo godo kata mana dhiro digital, iwacho ni digital adoption. Bende aparo ni nyalo bedo ka konyo e yo makare. Wach machielo ma bende gwinwa luose dakika dhi mapiyo. Bende aparo kata mana ni sirikande mag gwenge nego bende kawo okang' makama ka koro piny owacho ema kawo pay bill achiel mano moting'o services moheo 10,000 gidhi keto ne pay bill achiel. Sirkal mag gwenge donge bende ginyalo temo mar mondo migepe mopogore opogore gin bende gibede gi pay bill achiel. Do nyalo duoko chien weche mag mibadhi counties. Mana adier kabisa Sharon. Kineno weche mag sirkende mag gwenge ang'eyo sani endi koro gimbo nego bed ni gikopo gima sirkal mamalo timo mar dino bugni mag mibadhi ma waneno ka rocho chenro mag choko pesa e counties wa kucho. Ne abedo gi mor ahinya kana neno ka for example governor ma Homa Bay Honorable Wanga no ka obiro gi pay bill mar choko osuru ma koro nowacho ni jok mora mora kamora mora michoko osuru obed chirni obed jo apiko obed ang'o ioro through pay bill. Koro matiende ni onge jok moko mawuotho gi riside. Neno jok moko mawuotho gi riside chiro ni irang'ado ni 20 tichulo 20 ni kia ni ma en receipt ma genuine kose ma receipt ma ng'ato dhi e cyber kacha to golo. Koro onego bed ni sirkende mag gwenge nikech weche mag choko pesa mowacho ni on source revenue e counties osebedo gi pek mang'eny ahinya kech ntiere revenue leakages ama chochni mag choko pesa kokalo kuom platforms mag machon ma koro ni chiwo cash kata iore mpesa ng'ato ng'ise ni ka parking en 200 ni ayo norna ora 100 to modong no wabro neno kaka watimo ang'o kaka watimo to ngeni mano pesa molal. Koro sirkende mag gwenge bonego bed ni keto chenro makare mar kelo services gi te mag miyo jopiny obed mag choko pesa mag osuru mag chirni obed weche mag pi obed weche mag machalo kamano. Onego bed ni itimo gi kokalo kuom pay bill achiel ma ko ginane to wang'eyo kolal tang'eyo ni minister mar ginane mar finance cha ene molal gi pesa jopiny to nikech ibro yudo ka Homa Bay ntiere ama Kisumu ntiere gi mbia ahinya ama ntiere gi nyalo mar choko pesa mang'eny kabisa but yudo ka ok gichok pesa no kendo gi ripode gi ma every year kinde koni wabro choko meda maromo kama to ka ginane ka report wuok to yudo ka ok gichoko kata nus mar pesa mane giwacho ne gidhi choko to yudo ka pesa ni ok ni ok ogole but ogole to dhi ofuk ng'ato. Koro onego bed ni jopiny kaka wan katibo miyo wa pek maduong' ahinya onego bed ni wadhiro ama wakwayo jotend pinywa mag counties mondo mi giketnwa pay bill achiel mondo mi kagolo pesa na siling 40 kaka ng'at ma uso piny chirni mag Swekra to pesa ni dine sirkal mondo mi kiny kadwaro pi e skiro ni to pesa cha emigolo mondo mi obiro miya ng'owa obiro miya pi. Ang'eni nitiere moko kuom sirkande mag gwenge ma bende osebedo ka timo chenro makamano ahinya nwaneno kata mana ka kaunti ma Homa Bay nochako okang' makamano. Wadonge matin e dakika 9 mar mondo watiek chenro makama. Ogutu imbe na winj mana pachi kotende kod services ma bende counties chwalo na jopiny dong bedo chopo kinde ka koro piny owacho mantiere gi services mudhuro ema nyalo chiwo pay bill achiel. Dongo chopo kinde ma bende counties bendo manye rieko
mar biro gi pay bill achiel. Gin bende ging'iyo weche mag data privacy gi mar mondo mi information mag jopiny kata mana chenro ma bende piny owacho mag counties chiwo ne jopiny ochopo negi e yo makare. Pachi kotenore kod mano, CPO Oguto. Erokamano ahinya Sharon. Ing'eyo kwang'iyo report mar Office of the Control of Budget report manowuok 9 months implementation report ne temo nyisowa kaka counties osebedo ka migawo magisechopo koluwore gi targets magi mane giketo mag choko ushuru. Tiyudo ka counties mosebedo katimo maber nitiere gik moko adek. Mokwongo giketo policy in place mag choko ushuru. To policies gigi kabedo implemented, iyudo ka counties mosekawo policy mar kata digitalizing revenue collection nigi ushuru mamalo moloyo counties mosebedo katimo manual collection. Manyiso ni en adieri ni the digitalized counties ma osetimo program no for revenue collection nigi pesa mamalo molo mamoko. Omiyo wan wanyalo kwayo county sirkendewa mag kor gweng' ni mokwongo nitiere gima sirikal mamalo timo ma sirikal mapiny be nyalo timo. Ing'eni ICT en a service department, okonyo migawo duto mag sirikal. Koro ka ICT counties be onego riwre mana gi sirikal mamalo ka gidwaro ka sirikal mamalo kelo nyaka digital hubs e wards gi nyaka counties. County be onego kel infrastructure manyalo konyo oganda gi choko ushuru. Nikech gisani to the program maneno ka gitiyogo en machine moro mar collecting ushuru cha ema igine to iyudo ka kose diye to ushuru cha dhi kacha. Manyiso ni pod obro dwaro ng'at ma wuotho physically kadhi kacha. To gima nyalo konyo mondo mi infrastructure ni ng'ani otim kende maonge ng'at matimo maybe person manyiso ni ng'ani nyalo wacho ni ya nikech county poko consolidate data, inyalo wacho ni corridor ni to ne pod county onge data. To nikech wach mar ushuru ni kopo ni ore kucho to onge gima nya yude, inyayudo ka conspiracy obedo between ng'ama choko ushuru to gi jogo wacho ni kawuono kadwa ni chul mia kono nigi yore platform kacha kawuono nigi yor siling mia to mia 50 aketa ng'owa ofuko na. Gini timore nikech infrastructure gi data pod onge counties. Koro wamedo mana jiwo sirikendewa. Aneno ka digitalization ni gisechako ken mana Homa Bay kende to kata mag gwengewa mag Migori ka naseneno ka digital platform is being enrolled. En mani enough infrastructure ma koro golo ji mang'eny e process no. Koro ng'ato ka ng'ato nyalo time kende to data gi duto be counties nitiego biro miyo ushuru ochokre e yo mamalo. To Sharon king'i adieri kaka sirikal ma counties osebedo katimo budget margi, ibiro fwenyo ni equitable shares ma giyudo koa e sirikal mamalo ni malo, to domestic revenue to ket machuok nang'o. Nikech kata gin gi luoro ni be gini wanyalo yudo adieri. Koro dipok wakete budget to ok wadwa yudo mit budget ni koro kobedo fully funded, waseketo program wa cost against the budget. Koro magi duto programs mag digital gi konyo. Erokamano ahinya. Nitiere moko kuom mote ariyo ka mabdaro mar mondo mi wasom mar mondo mi awinj pachu mogik ahinya kod tuoche kod thor wach ma bende wantiere godo. Kanyalo mana kawo ote nyakwaro mgejwang' ma bende isebedo kioro e lai magwa magot machoka rede ka uchel nono gi mbui maro mar Facebook. Akaw mana ariyo kaluwore gi sa momayo wang'wa. Rogers Nyakwara oyuyo iwacho ni what if ka sirikal giwegi omayo jopiny. Aparo ni mae paro mabende ringo ewi oganda mathoth. Ponono ni pay bill en achiel sirikal owuon komayo jopiny tang' mabotimre. Kasomo ote machielo, Ben Orima iwacho ni NHIF to ichulo nade koso nang'o kawuono. To en pesa di 300, 500, 1,000. Iwacho ni Ben Orima kiwuok Asumbe. Nikech Evans intiere kaunti ma Migori to bende itiyo gi yor lony manyasani. Doga chak mana kodi kinyalo duoko ote makamago gi wachni mogik. Erokamano, an gima nyalo wacho ni sirikal japiny ema yiero.
koyiere en gi responsibility mar rito japiny. Sirikal oketi ofis mondo mi oma oganda. Sirikal oketo measures to gi agencies mang'iyo ka kedo gi weche mag mibadhi. Obed Ethics and Anti-Corruption Commission, obed the Directorate of Criminal Investigation, obed Office of the Auditor General. Magi agencies machulo negi ushuru mondo mi ong'i kaka chenro mag sirikal timore. Koro waweu bedo gi luoro ahinya to wamiuru agencies gi teko ma wamiyogi koyier sirikal mondo mi ging'i kaka ratiro mar pesa tiyo. Koro kata no wabed mana gi to ni sirikal dhi mawa to onge gima wanyalo time nikech agencies go ema koro hopes waduto te dhi kuomgi. Public participation go yie ni inyalo dhi nyaka court kiparo ni nitiere wach moro ma in godo ma iparo ni nokotiyore e yo maber. To kaka jopiny unyalo tiyo gi offices machalo kaka Ethics and Anti-Corruption Commission, Directorate of Criminal Investigation, Auditor General, to gi mamoko king'iyo chenro mag sirikal kiparo ni nitiere wach moro ma ok odhi maber e mecho. Mar ariyo, platforms duto mag chudo manitiere, obed NHIF, obed gine, magi duto bedo integrated. Manyiso ni japiny onego bed ni dhi e e-citizen mare to puonjore. To migawo mar sirikal mar ICT kata gine botem tiyo gi jofwambo machalo kaka Ramogi TV gini mondo mi gigi weche gi odonji ne japiny momiyo koro gidhi bedo gi penj gine mang'eny gi penjruok mineno ka jo oganda ochiwo ka. To mogik, nitie service mang'eny manitiere e-citizen. Sirikal owacho ni gidhi medo moko. Sani onego bed ni koro kik gini yudwa nikech ing'e ni Kenyans we are late come. Wahero ga gik moko mitime rush hour. Wakawo migawo ni wapuonjre gigie chon maka koro gigi bedo roll to ok ni ng'ane koka puonjre koka ng'ane. Koro ibiro yudo ka ji te pod odhi riedo kamoro achiel ni pod koro gidhi puonjre koka giyudo kaka gidhi timo lony gini. Wakaw advantage sama sirikal owacho ni dhi roll gigie mondo mi wang'e gigi machon. To an gi pacha to science kata computer koponi obedo enhanced gi sirikal en gima berie moloyo physical gi mwasebedo kwa ae. Waseyudo lit mar offices mag sirikal minyalo dhi ka ng'ama ong'eyi onge kendo inyalo dhi mabor minind oko to kata service miyudo onge. Koponi kelo nigo e dhogi, take advantage of it mondo mi wachwal sirikal to wambo wayud services go in real time. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya Evans kuom weche maleo. Mano CP Evans Ogutu achiel kachiel kowuok e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya kuom thuolo mare. Wachni mogik kwatieko wach. Erokamano ahinya Sharon. Koro adwa mana jiwo kamoro e weche mag chochni manyalo bedo ka wan gi pay bill achiel. Wan kaka jopiny wan gi ting' mapek ahinya mar neno ni peswa te madhi ne sirikal otiyo e yo makare. To ma wanyalo timo kokalo kuom jowa mwakete wod bura mwaluongo ni MPs. Koro MPs wa nyaka koro beda motang' ama beda mojiwore kabisa mar neno ni sasa ya ama kinde ka kinde mar ripode owuok kuom Office of the Auditor General ama janon buge mag sirikal obiro to ging'iyo bugego ma ging'e ni pesa nochok maromo kama kokalo e-citizen to pesa ni oti kode e yo machalo nade. To wan kaka jopiny ripode gi iketo giga open gik ma wanyalo access, wanyalo yudo gi. To wambo nego bende wa interact kod gi man ka nitie chochni moro mana kaka Evans osewacho cha. To imbe inyalo inyalo petition Treasury tipenjo gi ni pesa nochoko milion 10 to ka ibugni aneno mana milion 6 ang'wen odhi kanye. Okay. Katiba wa mar piny Kenya oyienwa timo mano kaka wan jopiny. Koro ka wacho mogik to
adopting ama bedo gi chenro manyasani mag mbui en gima ber ahinya nikech obiro keto nwa yudo services e yo mayot. Obiro keto kendo gengo gik mang'eny manyalo bedo niya koro nikech ne dwaro driving license isatieko ginane puonjruok to koro nyaka idhi mabor mondo miyud services ni koro yudo ka in kode mbui kacha to dhi bedo mayot ne jopiny. Koro gima dang'isi nyikwa Ramogi ni en mana ni wakonyuru ama wariuru wach mar digital adoption of digital services ni mondo mi wan kaka wan oganda mar jopiny ng'eni samoro idhi offices moko to ka nyingi ochakore gi o tinini gi wang' ing'i gi wang' mopogore to magi ok jok machando waka to koro ng'eni mbui kacha to onge ng'ama ong'eyi ka kompyuta kiaya ni to an awuok ka Bondo kosa awuok Murang'a ineno. Koro mano biro keto wa miyo services wayude yo mayot kaka jopiny. Mogik ago manero kamano Sharon kuom rwake odiochieng' makawuono kinyi makawuono mondo mi watwage wi wechegi kendo ageno ni wabiro yudo thuolo machielo mar nono i weche mopogore opogore manyalo konyo jopinywa. Erokamano. Wach maliwa ahinya mabendi tieko godo kanyo Stephen Osedo nyakoram gajwang' duto te mabende gin jolony weche mago uchumi. Stephen Osedo en director mano mar duol mar Center for Fiscal Affairs. Koko manyakoram gajwang' gi kanyo bende makelo wajiko mar twak makama geno mara ni winjo puonje e yo makare. Kata kamano haneno ka Felix Odeki wuok gi Masumbi iwacho ni Chenro ler ndi iwacho ni Sharon singo tinde mar josiasa gin miriambo ma dok en mana singo warito ne ane kaka chenro makama biro bedo katiyo. Wach machielo mabende aneno ka janeno marwa moko nyiso nyinge iwacho ka ni wach digital ber ndi lakini some services though computerized needs human force behind the scene. Iwacho ni computers are human control. Erokamano ahinya. Geno mara ni piny owacho biro bedo ka puonjo jopiny mana kaka paro mabende CP Evans Ogutu bende nochiwo kanyo motelo ka bende wacho ni magi kinde mabende piny owacho nego beni timo ginero mong'ere gi dhongere kaka civical education. Wan kaka TV mar Ramogi mabende tingwa mano mar puonjo onagi chenro duto te mabende sirikal nitiere godo. Dongo ogen geno mara ni okinyi makawuono wagolo doke iti kaluore kod twak makama. Dakika 34 tok saa 2 mar okinyi adhi kawo yie matin. Mabiro en chenro mar orako bang'e chakre saa 3 mano mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango nyawadwa Cleophas Oluoch bendo bago twak ka ahinya kotenre kod twak mabendi biro bed ka ibago e gwenge mag Bomas. Oritiuru masane.